Machiegni kendo nyakora moge jwang' e tielo machielo mar wech manyien mag ang'ich welo pod wantiere kodi kar kae. Kamachielo ka wayudo ni oganda miche gi miche owuok oko mano karomgi ka girwako higa mar 2026 e kidienje mopogore opogore e alwora ma Nyanza ne obedo kacha e od lamo, moko nobedo e ute mag math kata bende moko nobedo e peini. E kin kuonde mamoko nyasi ne en achiel, rwako higa manyien. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, oganda ne orwako higa manyien e kidienje mopogore. Mamoko ne orwake e ute lamo mar yudo chiemb chuny. Wende pako nokwako lwasi kaka yor duoko ne Nyasaye erokamano kuom tayogi e higa mangima mar 2025. Komachielo e boma ma Kisumu onogo, e kinde ma oganda moko to ne orwako higa manyien e kuonde math ka juso miende mag mor. Mamoko to ne obago nyasi e wang' apaya e chuny boma ma Kisumu. Oganda go ne rito gi siso ka gikwano nyerere ka nyerere nyaka seche mane higa oloko manyien. Miruti mong'ere kaka fireworks mag nyasi mar rwako higa manyien ne omuochi gi mor kod ilo kochomo polo. E kaunti ma Siaya bende higa manyien mar 2026 ne orwaki kod muoch miruti mag nyasi mar tipo mochuo chieng' e boma ma Bondo. Japiny mane wanyalo losogo e kindego ne okawo thuolono mar chwalo ote ne rowere mondo otegre gi tiyo gi yedhe mamero ji kod timbe njore kojiwogi mondo gidonjre e timbe manyalo kelo negi dongruok. To anyalo kono mavijana pia e issues mag drugs bende wawe kod ang'enge moko matindo tindo ka odogo kaka mag mayo ji. Waen geje gik moko kaka wanyalo bedo mag dongruok. Asante sana. E kinde mamage duto ne dhi nyime, picha bende omako moko kuom waya e gwenge kod bombe mamoko ka muocho miruti mag nyasi ka gitiyo kod steel wool kata steel wire e rwako higa mar 2026. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.